Alam makeneno bagi ne jo Kenya Nicholas Oyoo kod Bob Njagi manolal e piny Uganda ndalapaga chiel bang'e ndachgi kata umbgi poko winjie kinde ma familia koro kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo donjre wachno kendo tudre kwa jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni kaka yoreso jo Kenya go. Kaka Walter Nyambaga lero no jo kedo ne rach Uganda obugo bago ng'anyo mar tipo chakruok tich ang'wen nyaka jo Kenya go yudi. Jumapil mar chuny lite kanisa mar Jesus Macha Church maidore Ruiru kama familia mar jakenera tich Uganda Nicholas Oyoo ochokore mar bago alam mar penjo polo wach wi midhiero mokwakogi. Nothing is too difficult for God. That is what I know. And I know that the Bible also says that God is a father to the fatherless and is a defender of the widows. So I know that God is going to act on our behalf, but God uses human beings. And that is why we are asking you to pray. Pray for us. Dalo par kod achiel Oyoo kod lange monywando nyaka Bob Njagi mane ondhi kendo lal godo e piny libamba ma Uganda pok owinj ndachgi. Gino mosekelo chuny lit ne min Oyoo kod nyithindgi. One short call to the Ugandan president, just 1 minute, will bring the difference. Can the president, the Minister of Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, come out aseme kama hawajui penye Bob Njagi yuko ama wanajua? Kama wanajua, watafanya nini? Kama hawajui, watuambie tufanye nini? It's very difficult. Nicholas is somebody who drives me anywhere I want to go. He takes care of me. When I want medication, he's the one who always go to town to buy my medications. So it's not easy. Familia nokoni katalit manade. To makoro chudho chunygi moloyo to en ling mar piny owacho kagi kone jatend piny William Ruto mondo yolosie kod nyawadgi Yoweri Kaguta Museveni mondo donjre wachno. We will not stop knocking doors of justice and demand for their immediate release. Justice delayed is justice denied. Justice denied is causing pain to the parents, brothers, sisters. Gipenjore koponi nyithinde go ngima to arita kwe margi chalo nade. E kineno, jokenera tich Uganda to koro bwogo ng'anyo pacho ka chakruok chieng' tich ang'wen nyaka Oyoo kod Njagi biyudre. Alhamisi tunatokea kwa maandamano hadi ambapo Nicholas Oyoo na Bob Njagi waachiliwe huru. Walter Nyambaga, Ramogi TV.